Ramogi jwanga yore kino machiegni kinyi makono mantiere kar ka mondo mi weche tuke mosebedo kata ka timore weekend wacho ni ka wachako juma manyien odiochieng' ma kawuono gin weche mage ahinya mosebedo kata ka warango ahinya bende mago mosebedo ka timore gwenge wa e lig mapacho ka kod lig no mantiere pinyno ma Ingereza kacha kod tuke mamoko mabende osebedo ka timore nya bedo tuke mag adhula kacha kod mamoko ahinya mago machiegni kodi weche go mag adhula gisebedo ka gitimore yo machalo nadi kinyi makono wan gi morni maro da bedo ka kod jono weche go mag tuke kinyi ma kawuono wadhi bedo kae kod jolonyo weche go sector no mar tuke bende koro da bedo kae ka warango gi achiel kachiel to mokwongo kata kapok wachako ang'wan gi mor ni mar okinyi ma kawuono dhi bedo gi thuolo bende marango ni e sector mag tuke tuke ma pacho kae gin to gintiere kar kanye tuke mopogore opogore nyalo bedo ni timore kuonde mamoko Kwanya Joshua antiere kod wendo ka okinyi ma kawuono arwakni machiegni Erokamano ahinya Cleophas. Koro ka wadarango sector gigo mosebedo kata ka timore sector mag tuke mage momori ahinya e lig ma pacho ka gi e lig ma pinje maoko mano ka wachako kinyi ma kawuono. Gimano mora e giko dira ni Kogalo nolocho kata bed mani ne gi struggle against Bidco but ne giro 3 points mano gima ber kabisa kendo pod gin malo e league kata bed mani pod tugo to gitug mamit. Mara ariyo en ni Chelsea Football Club England ana support Chelsea gi jogo mung'eya Chelsea nyocha lo Leicester City gondi adeko machiel koro mano nyiso ni Chelsea nitie momentum moro mwaseyudo mas nyalo dhiro kwa dhi mbele kata obedo ni wasebedo kwa struggle kamano koro miyo en morna ni Kogalo timo maber e local league ka kasto bende Chelsea achelo nyanyango dhi maber wacho mana chele nyango jo Chelsea koro be awangi malaka mora ade ukinyi makawono ni to odhi e yo machalo nade ukinyi makonyo kono jwang bende ni lit kod kuyo mano me bende okwako gwenge mano ma gishore mantiere kata Manyansi mano mantiere ka chung buralo bende ma Mugirango e county ma Nyamira mano bang' jatugo moko ariyo bende ne otho e masira mar milpolo manyo chwado gi kendo kane gitugo pirano mar adhula jotugo go bende mano yangore ni nyo tugo siep mar adhula e paw skund primary no mar Manyansi mano bende mantiere ka ni koth ni chwe e kinde go bende jotugo go wacho ni manyingi Joshua Nyangeri kod Samson Bosire ne oyudo hinyruok bang' match teko mar milpolo chwado gi kendo githo mano ka ne giring ka itero gi do hospital mane county ma Nyamira jopiny okwa mondo mi kwa piny owacho mondo mi oket masinde magayo teko mar milpolo mondo mi kik giyud hinyruok moro amora. Kila mtu mwenye alikuwa kwa uwanja walianguka chini, lakini kwa wale walikuwa ile side hawakuanguka. Kapata Samia ameungua kifua, mikono, alafu na mapaja, na huyo kaka alikuwa ameumia tu mapaja, ameungua nguo ilikuwa imemshika. Ni hapo mbele tu kidogo, some 20 meters away, hata chini imechomeka na imechimba nyasi imeungua. Tulipata anatokwa moshi na alikuwa na nuka moto, nguo zake zilikuwa zimechomeka kifua, mikono imechomeka, ngozi ya kifua haikuwako, miguu imechomeka. Mani midhiero mano mako joera mag adhula ahinya mapacho kae mano korango league mapacho ka opiche mag osiep gi mosiki goyo wach makama kane yude no kawi bok machalo nade apane ni lita ahinya ka jomoero opira kata jomoero tuke thoel kidieny kama gituge kama giyude mor koro an kaka jaera mar opira kata jaera mar tuke aparo na anyalo gone jogo bende familia gi mos to kaka jogwengo nokwayo ni mondo ka ginyayudo iluongo ni lightning arresters gigo manyalo gayo mil mag polo go kanyal kinyalo kete kunde ma ji goyo opira go nyalo konyo maber mondo kik wawit ngima joma tugo kamano koro nyalo bedo ni gino kata moko bende manyalo bedo machiegni kod skunde mantiere kanyo kod kuonde mamoko mantiere ka ote machalo kamano sirkal mar county bende onego rang ni kuonde ma jotugo tuge onego bede moro makare kalure gi kiwango mag tuke mapacho ka bende paro ni kinde ma koth chwe onego bed ni oganda tugo nikech ng'eni kwa dongo mage piche ma wagoyo ponono ka koth chwe to wan mana kacha waringa kodgi ponono en mana hayo marach mano yudo jotugo machalo kamano ya pare ne nawe marach nikech kata mane kor gwenge kuchiro ka jigo ga opira kata sama koth chwene in fact jongo wacha ni kata sama koth chwene koko pyramid ido ka koro samoro kata ka papotimo buru to buru koro onge koro en chuodho koro ingene go opira chuodho bende mitga lakini masira kamoro ntimore nyoro ni
to ok en gima onego bed ni timore. Koro kinyalo ket lightning arresters go to nyalo konyo in future mondo koro dhano jomohero opira kik hiny ngimagi kata kik wit ngimagi sama gigo opira. Aya, donge en gimoro ma bende wanyabedo kata ka warango bende wang'e ni paro biro ma opogore. Iwacho ni e lig ma piny kacha ka gigi duto bende kata ka timore nyaka Ramogi jwang' nyalo bedo thuolo machalo nade mano mar neno ne adieri chenro mag tuke e gweng' ma intiere godo bende ochopo e yo moro makare. Nyaka Ramogi jwang' wabiro e lig ma pacho ka. E lig ma pacho ka koro chalo e yo machalo. Wasero mana maliekore gigo ma osebedo kacha ka timore. Ong'e kinde mabiro wadhi bedo kacha kod jalony e weche mag tuke bende kata janon weche mag tuke mano James Were ma dhi bedo godo achiel kachiel e studio mar okinyi ma kawuono. Kata kamano wadani mondo mi warangi lig ma pacho kae. Bang' mano biro dhi rango standings mondo warangi ni nyaka sani ochung' e yo machalo nade. Tuke 19 ma bende koro osetugi timbe ma kamane mamalo ahinya mosebedo kacha kae goyo. Nyaka sani okenge mage moseketi. Tim mar Kogalo ero koro bedo diche manyoro ne otugo ne giyudo loch machalo nade. Klab mar Gor Mahia bende ne odhi nyime kod yudo duoko maber e tuke mag adhula mano maduong' ma pacho kae, lig ma pacho kae, mano bang' loyo klab no mar Bidco gol 1-0 e alap no Manyayo National Stadium. Klab mar Kogalo ne yudo gol margi makende dakika mar 17 kokalo kuom jatugo margi Masulwe Benson Omala manyaka sani moseloyo gonde 19 kuom tuke 19 ma bende osetugo. Loch mar Kogalo koro jiwo bet margi e thuolo mokwongo gi points abich mbele klab mar KCB. E tugo machielo bene klab mar Tusker nowuok amodhi mar gol 1-1 gi klab no mar Talanta. E kinde go bende kade gintiere kar kacha. Tugo makamagi mane dhi nyime. Paro biro mopogore ka bende kocha bende nigi paro mamoko. Klab no mar City Stars bende angwaranga bende kaka notimo margi e weekend mokalo. Magi moko madhi bedo kaka warango. You might have noticed we didn't even have a full squad today. We had only 18 players, so we didn't even fill the bench. So, we're suffering a bit at the moment in terms of player numbers, just because it was a small squad to start with. And today, I couldn't be more proud of the guys. I think we played well, just that we donated the goal. They didn't create the goal, we gave them the goal. So I think in terms of playing, the match was even. It was a very close call. The team played so well. Tactically, I think we got everything right. The conceding part is the worrying part. Yeah. Ero iwacho kanyo ni bende gigo duto osechopo kar kae. Awinjo kanyo ka Victor Teno maka joma wacho ni Benson Omala ni koro e Rashford mar Gor Mahia adonge kosoyo. Paro chalo na nok ni machiegni James Were kum chopo e studio mar okinyi ma kawuono mondo mi wanon weche mag siasa. Kawuono weekend obedo weche mathoth ahinya. Nitie jogo mane mil polo bende onego e gwenge ma Nyamira panyalo bedo mane kotenore kod weche gi mag tuke bende kaka osebedo kacha kae rango. Kata ang'o rangi wach mowinjo mana sani koa kuom timno ma Kogalo kaachiel kod tuke mamoko manotimore e lig ma pacho ka. Erokamano Cleophas kuom okinyi ma kawuono ageno ni ngima. Wang'iyo kaka weekend osebedo kuoma, naparo ni weekend obedo maber. Kang'iyo an aja Chelsea achage kanyo. Aja Chelsea to aja Gor Mahia. Ticha ngeso no an giwin kanyo bang' kwasebedo gi ng'ikruok mang'eny. To king'iyo be Gor Mahia be oyombo. To Man U be aneno koko yombo, koro aneno ka gima maber mor lilo. Koro mane kaka weekend obedo to bedo moro makare. Ero koro kwa duogo pacho ka wachagi lig ma pacho kae. Koro ka warange mane yo moro ma inya wacho ni timbe ma pacho ka mano lig mar adhula ma piny Kenya. Kae range nyaka sani tim no mar Gor Mahia ema koro ntiere kar kacha. Ng'eni ang warango weche mag tebo kata kamano bende ang waranga motelo ne mano waranga kaka Sofapaka bende notugo kod Nairobi City Stars. Loyo mar Benson Omala gonde 19 kuom tuke 19. Mi paro machalo na chak mana kodi kendo kata ng'adir Joshua. Aparo kaka jatugo mano anya wacho gi dho ngere ni motivator. Nek chiking'iyo kuom sani iyudo ni Omala o break record moro mano William o break jagor chon. Nikech king'iyo mano motivate kaka mano ng'isi ni lig ma Kenya sani oseidhe lony moro mopogore. Nikech king'iyo mano be chalo ni ichulo gi maber. Anya wacho ng'eni jatugo mondo o score goals mang'eny kamano means ni ichulo gi maber. To mano ngiso ni kare kaka mpira mar Kenya nitie kama wadhi. Ing'eni corona nokelo ng'ikruok bende nitiere ng'ikruok e football. Kineno kwa duogo makoro wachopo ka ma jatugo nyalo loyo gonde 19, mano ngiso ni wadhi kamore lig mar Kenya. Mano e chal mar wache duto matimore. Nyalo bedo ni adieri kaka inene in bende Joshua
winjo paro ma VOJ noro karka Omala kore Rashford ma Kenya gonde miloyo pacho kaka te ligo mar Kenya be nyalo pime kata gi ligno ma oko loyo gonde mang'eny kaachiel kod ka bende form moro makare oketo jatugo e thuolo machalo nade mano kirango sani bende kalure gi tuke aparo ni the fact that Omala loyo gonde nyiso ni samoro bedo ne gor bende kayo chiegni giko nikech samoro nyalo lo gonde mang'eny kasto kinyi winyo ni club moro ma Tanzania okawe waseneno kina Medi Kagere kina Tuisenge kina Muguna nyocha ni gor captain awinjo ko wacho ni chalga gi michulo ge maber which is agreeable aparo ni samoro ngene skise gor to you play for the badge samoro kata pesa kodonjo fuko nyakinya gima koro chalo pachin to koro magor maiya onge club maduong' e Kenya ka mading gor maiya mok nyalo mi go mapira maber koro sani Omala oseloyo gonda pago chika par ni en gima ber kabisa kendo aparo ni kaber to koro nego luonge kata national team mondo start nikech form minge e club inyalo transfer to the national team nikech dina beni gonda pago chika moseloyo onge okapani god koro lead the table keta game mana gigo nyoro ne gilo yes iwinjo ka coach mar jo ma Bidco wacho ni gor no loyo but we gifted them the goal tadier makende goal no ne en gift mar jo Bidco nikech ne en defensive mistake koro aparo ni Omala osetemo ne Kogalo and Kogalo God willing wapani Kogalo nyalo kawo league machiegni but league to pod bor por apani wadongi matches madhi 17 kamaga mantiere kar kanyo koro mogi jwang nitie bende league awarang kanyo ni nyaka sani okenge ma Gor Mahia ponono osebedo kacha kagoyo ginyalo bedo mage manyalo bedo kacha ni mori in bende in kaka janeno mara Ramogi tigo kinyi makawuono iwacho kanyo ni bende league no mapacho kae mano keto Benson Omala jatugo madhi bedo ni obede thuolo moro manyime ahinya kirango jotugo mamoko bang' tuke 18 kata 19 kuom loyo gonde machalo nade kinyi makawuono bende nyalo bedo gi thuolo mar rango kanyo ni tebo chalo nade mano kirango kacha standings go ma tuke mapacho kae mano bende mabiro ni kanyo achiel kachiel ka gintiere kodgi mana kanyo bende ka gibiro ni achiel kachiel inyaneno kanyo bende e wang' jowi mari bende mondo mi bed kod ng'eyo ni tuke gi nyaka sani osechopo kanye mana mapiyo ng'eni ang'warango bende kaka club no Maso Papaka kod City Stars bende ne utugo to James Were nyaka sani no kanyo team no mar Gor Mahia ero kanyo ni thuolo mokwongo gisetuko tuge 19 kuom gi giseyudo mana loch maromo kanyo 12 ineno kanyo kaka upogi e thuolo gi duto pach nyalo bedo mane kanyo maluwe ochalo mana gi limno mar Ingereza bende ok Arsenal lowe gap mana points 5 kende kod Man City pachel mana Kenya range kar ka form mar gi bende nyarango e tuke 5 mokalo ok en moro bende minyalo wacho ni moro machalo mag joloch abila mine ne league no ma Ingereza bende kinyalo kada pimo gi kuom ranyisi joko oseyudo loch kata 5 moluore kae nang'o manyalo dwaro timore king'iyo tebo mar Kenya sani Gor nie form nikching'iyo kata matches moseluore onge megiselalo ntiere mana mane watie kod Rogi Nzoia Sugar Tutu to kata KCB ntiere form to ka tebo ni sani anya wacho kata kake wacho pod ntiere gisetugo mana matches 19 tebo ni sani an kaka jaera mar Gor aneno ka gima kama ka kodhi rumo nikech king'iyo kano kata Gor nitiere mbele gi points 5 an kuom tebo no chal ni dhirumo kamano Gor dhi kawo trophy ma ponono ka odhi do lokruok nyabedo mane ponono Joshua kino kaka league Chelsea Cleophas team malo league nyaka bed consistent ngeni ko kwachako second leg apani first game mokongo mar first leg mwago weekend mokalo koro team mabro loyo league nyaka bed consistent Gor Mahia nyalo bedo consistent and 50-50 nikech kirango squad gi ok gin gi squad maduong kizungu wacho ni a bigger squad ok gin gi squad maduong to bedo ni ok gin gi squad maduong nyalo affect nyoro naneno ka ngato kaka Blackberry was not in the starting lineup mo penjo coach ntangomio Blackberry onge team o wacho ni is not fully fit ama samoro bende negi kaka caution moten mono oyue nikech gisebedo gi opira mang'eny gigocho Sunday gigocho Saturday kodi ngeni games have been accelerated makoro opiche ng'eny migo every now and then koro mano bi nyalo kelo olo ne players koro nyaka giyo to Goro ngi gi squad maduong' manyalo miyo
manyalo push gi ka gibedo consistent ginyalo win. Next game gigo gi KCB to KCB number 2 koro to the last leg mana gigo KCB no gogi to no gogi to Gor was the dominant team in that game. Gor no dominated that game from the first minute to the last minute, but no logi because of goalkeeping blunder. So kagi avoid those blunders masa mwenye look from goalkeepers and defenders to ginyalo win the league to sani pod league board. Aya, nakora mugejwang league pod board. Wacho kacha ni weche mag tuke bende ka gintiere karaka gintiere league no ango tango ni tebo chalo nade mago bende ni weche tuke mantiere pacho kae ni giwuok kar kanye wage maber ni club no bende mar Nairobi City Stars no wuok amodhi mar gol achiel kuom achiel gi club no mar Sofapaka ituka dhula mano league maduong' pacho kae mano bagi alap no mar Ruaraka Grounds. Club mar Nairobi City Stars no kuongo yudo gol margi mano dakika 48 mano kokalo kuom jatugo Samuel Kapen mano kapok club mar Sofapaka yudo gol margi e dakika mar 75 kane tuke rumo kokalo kuom jatugo Rodi Manga. Kamachielo bende bang' wuok amodhi club mar Sofapaka koro omako thuolo mar 10 e chung mar timbe ka City Stars koro nitiere thuolo mar 16 bango e league no ma pacho kae. Bang'e bende warang tuke mag Karobangi Sharks ne gintiere nade ko tugo go mane gitugo kod KCB kane gintiere mana e lab mantiere pacho kae kane gintiere Kasarani Annex. Club no bende mana Karobangi Sharks ne uloyo club no mara KCB gonde 2-1 ka Julius Masaba emano loyo gonde 2 go e dakika mar 32 kod dakika 51 kapok bengi mar KCB no yudo gol margi kokalo kuom jatugo Kahiro. Wacho ni weche mamoko bende nitie kacha to kata kamano mane chal mar wach ka otenore kod tuke go mano timore Odera mokale no kanyo tuke mano obagi alap mopogore mano ka tiero Ruaraka Grounds ka kod mago bende mano bagi liga mano Kasarani Annex kama ne gichopo karkacha nitie kama chalo madani koro walose mano kote ko tuke machalo kamagi James Wereka chalo kodaka Joshua angeru joera mag Chelsea wabire league ma Ingereza kato be dan warango weche mopogore mano mako chunyo Uganda ahinya osigana malos kod James Opondo angwa winja ne yo moro makare to motelo ne mano nitie mago manyabedo kacha ni warango mafans kata joera mag tuke mag adhula mondo mi ochop kacha wana okithor chopo ena ngatimore bende kinde gi wanyalo bedo ko wacho ni jowa nyalo bedo ni chunygi osiwuok e dhula nitie time moro mane kata ka Gor Mahia gocho gi FC wana ka Gor Mahia trend kacha jotugo mag Gor Jackie Stuisege gini kacha Medi Kagere gini trend mane Twitter mapacho ka kinde gi kata kwa neno kacha tuke madhi nyime kata kadhi nyime embui kacha winjo kuma lose ahinya nyalo bedo ni mana patch dhano mantiere ni tuke mag Kenya pok ogoyo kenge kos nyalo bedo ni chalo nade mano kacha kod James kamano Cleophas mano anyalo wacho ni point nikech king'iyo sani jo fans e Kenya okawo mana ni game mar Gor gi FC mane more fan based e games ma Kenya miyudo ni kata ntiere games moko mag Gor tugo kane gitugo gi Bidco king'iyo fan based mar AFC Leopards ka tugo gi Gor opogore maduong' gi game mane ntiere nyoro. Mano means ni anyalo wacho kan kada jatugo chal ni advertisements mag game ka biro to ok gi advertise maber communication mar gi fans gi king'iyo clubs kaka nyawacho clubs ma oko kaka Man U kata gi Chelsea gini gin gi sani ng'eni gik moko lony itimo gik moko digital ing'iyo gin gi website tickets gi uso online lakini Kenya ka fans ok dwa dhi e pap nikech tickets nitiere gi anyalo luongo ni cartels kapok yudo ticket mar 200 kata mar Gor cartels kende mikale koro iyudo ni kata egimo miyo kata fans ok dhi e game to experience kaka fan be seche moko dhi e game ugoyi gi tear gas ng'eny game mar Kenya tear gas ng'enye communication mar club rach kaka sani clubs mang'eny man Kenya ka onge website mar uso tickets kapok ichopo ir ticket no mokwongo isechopo ir cartels mang'eny koro ma golo kata fans dhi neno mpira lakini ji to ero mpira e Kenya mana ni koro kimondo ichop e grounds otek ticketing kae ma Joshua bende jok moko nyalo wacho ka ni kae mabedo gimoro matek nikech kama yuto nego bed ni donje iwacho kata ni away club kata club no mantiere home ere kako yudo yuto kaluwore gi uso mag tickets mag kinde mag ntiere nikech nitiere ariyo nitiere home
koda away kinde mudhi gocho kocha bende yuto biro ne club machielo kata club machielo makoro nigi tuke mantiere kar kacha ponono nyalo bedo ni en ng'ikruok mane to bende nitie kaka inyalo us tuke ma Kenya kae e yo moro machielo manyalo ywayo ji kaka nitie johera mag adhula mathoth kar mantie Facebook marwa mapok ochopo kata Kasarani kata Kisumu kata stadium mondo mi one tuke mag league mapacho. Ticketing aparo ni gima nyakwa yiere sani like many years ago 2013 2012 2011 Gor Mahia fans ne dhige pap mashabiki ne dhige pap kabisa Nyayo tok Komwanda City Stadium sani FC Leopards fans ema dhige stadium mano nyakwa yie Kogalo fans ok dhi nyoro nan Nyayo kata VIP ne onge ji kata mana Teres kama onego pong ne onge ji ipenyo ni tang'o miyo ji onge ka to anaromo gi bases chigni adek manutingo jo FC Leopards mowuok Rongai di Kasarani kono ntiere apana ntiere so many things mosetimore na Kogalo another thing achiel kuom gen ticketing iro ka goro gocho gi bidko to ticket miuso ni en Kenya versus CG Rwanda ipenyo ni to koro Kenya gi Rwanda akanye kodi ngeni fan mawendo di penyo ni to pesa nani ben body ne club then I think jomauso tickets gi bido ka samoro osiep na moro ana uso ticket osiep na moro biro arwake nono ingeni kanyo club ok benefit ama samoro biro adwa dhi VIP an gi 100 kata 100 to osiep na mauso bwana anadwa dhi VIP ka 100 rwaka to mi ticket koro ingeni at the end of the day club ok benefit to kwanyalo streamline everything makoro club nyalo benefit from all these things to apana wabro dhi maber to kaporo wabro mana bedo gi siasa matino gi to kwa binyalore omiyo Kogalo nyaka keta the house in order in terms of ticketing Kenya ka ticketing ne mabro miyo club bid pesa nyoro nan gi fan moro mar FC wacho niya Kenya ka clubs onge gi stadium kidhi gocho Nyayo kaka home team nyaka ichul stadium to kuro ko kichulo ani chule nadi to fans okubire pap another thing gimi wacho na ngomo miyo samoro social media onge koko ni nini league wasani onge player manyala attract ji mana ana wukot na wacho adineno Cleophas gocho onge like England kane Cristiano ni England to ngato wacho na adineno Cristiano Ronaldo ama nadhi Chelsea adineno kaka maybe Enzo Fernandez gocho adhi Manchester na adineno kaka maybe somebody like Wego Stoso neno Nakiwata watu kake nimika subiro red card. Kuro league wani onge gi a fulcrum kind of a player mwanya wacho ni ngani anawuka dhineno so chon Kogalo ne wan gi dancer kuma Medi Kagere Jackie Tuisenge Olunga ne wan gi nyocha ne wan gi Muguna anadhineno man adhineno kaka junior gocho sanie kata fans magorgo pengie mia first 11 mar gol they don't obedo matek nyalo bedo ni kata kinde machon cha nyalo bedo league mar Kenya ne bedo thuolo kata mambele mar usore ahinya bende kata ne jogo ma ok nikech kanyo bende moyudo ni Jackie Tuisonge bende no wuok kata dok e league madala gi kata eno ka Medi Kagere bende odhi league no mar pino ma Tanzania jotugo ma Kenya bende ka hata gini no wuok Joash gini odhi league no ma oko nyalo bedo kinde ka yudo jogo ma wuok e pinje ma oko nyalo ywayo jok moko mondo bi otuge pacho kae koso aparo ni jolungo gangiro moro ni pesa boluro koko Kenya ka football wani gi koko emo mine no kata investors bende kata corporates ok dwaro ni football nikech koko killer time kawuono one will make 3 steps ahead a football to acha make 5 behind kodi ngeni those inconsistency be miyo kata players opinya wuok oko sani league wani dina beni koro it's properly managed sani koro wan kata gi players mawuok South Africa nini tidukas those players the Zambia akumu no the South Africa for some time ineno ka Brian Mandela gino go to South Africa to dina beni league one is properly managed and run dikoro kata players work South Africa work North Africa to biro Kenya ka machalo kama biro kata saka geni pono nyalo mano Cleophas be anya wacho ni kingiyo jotugo ma oko ge iluongo nango you sell more away than at home. Yes. Ineno. Kata ka king'iyo EPL. Ging'iyo jotugo ma expensive pinje moko mondo gi attract fans. Egimomiyo chon ni yudo game Kenya kae ne jibire mang'eny nwane gi Medi Kagere, Jackie Tuisenge, Gaucho. Giae pinje moko. To gibiro tugo Kenya. Koro ne gi attract. To koro ingeni tugo bebedo maber. Kaka jatugo ichule maber koro tugo to attract fans. To sell.
kata kuonde me gintiere be kidhiye tiyudo ka league rach mane gimomiyo kicompare king'iyo kata league mar Tanzania gi league wa yudo ni league mar Tanzania ni malo nikech be gin gi ambassadors to be gichopo e pap to gichopo e bap aparo kata king'iyo kata kaka ne jogor pako mpira nani chon fan base ne kata tindo dok chien koro mano be nini demotivate fans to be king'iyo sani fixtures Welo mara to home ground aparo ni king'iyo AFC ntiere ga gi home ground chon nitero nyaka tugo Kisumu tinde kata Kisumu stadium kokiloso no lok chiro koro ing'eni gik moko machalo kamago be golo fans nini neno mpira ka games mane dhi Kisumu chon ing'eni ji neno mpira jine dhi e pap koro sani ing'eni pap onge kuma je dhi in fact gimi wacho no nyoro na fan mo ne wacho ni hapa ni en oran social media mar gor no wacho ni games mag gor kuter Kisumu stadium to fans dhi Nairobi ka one fans mag social media yes in fact remember Nicholas Musonye former secretary general mar Sekafa no wacho ni Kenyans Nairobi people don't like football yes they love gossiping and drinking alcohol Kagimo mena no kata nyaka no en baro machalo kamano wuok mang'eny kata Nairobi ne ji onge over the weekend no antiere Kakamega no aneno rugby ushago kucho sell more than Nairobi jam gik moko mang'eny en lokruok monego chake migao mag tuke mondo mi odonj ne oganda koso nego chake machalo nade aparo ni fans wanyalo blame fans kaka wanyalo but at the end of the day nyaka mi fans gimomiyo gibie pa kamano fans an adwaro na nero jagor dalawa kado wacho kamano dalawa winch awacho ni Nyanza regions king'iyo kata December ne nitiere tournaments kaka jogor ni tugo gi timbe moko tiyudo ka stadium pap mara kata mar primary opong ing'eni ji koro dwaro neno kata ini nyalo ka ineno ka Rashford obiro idwa dhi neno Rashford iwuok idwa dhi neno adwa dhi neno Benson Omala mano kelie stadium tiyudo ni ji Nairobi bwana waywe ot waneno tapki koro tapki bo makopen koro wasu neno tapki bo oyeno iya tapki wasu ne undi basi no kata resa otiko ile kata kasa paga chiel sapaga ri malo diambo kata sa chiel yokol mo gejwang kama chelo tiere wach moro bene mosebedo kata ka taga inya piny Kenya adani mondo winy pat James Were kachelo koda ka Joshua wach mar match fixing ni enango ten osedhiyo machalo nade achija dek moko ma itudo kod mibadhi mar loso duoko mag tuke mag adhula bende ne odhiyo tieno mano ma chienga Tich Abich ma piny rugo chieng' Ngeso mano bang' romo kod jotugo mag club mar City Stars mano e yor temo loso duoko e kind club no machielo mar Sofapaka jotugo no we thuolo bang' dayo dhogi kod achije go bende ka moko bende pod odine gi tesendo bila James Opondo koro miyo ler mathoth e sigana ni moyiedhi mano mar match fixing en ang'o mano timore e odira mokalo mibadhi okwako adhula en ohala makoro ji odonje ka gitimo gimoro amora manyalore mondo gilos duoko mag tuke adhula e pacho kae mibadhi e opira mong'ere kaka match fixing oidho ka okinyi ma piny rugodo kawuono achije adek nondhi gi obila e seche mane gitemo lombo jotugo mag City Stars wito tukgi mar adhula e lig maduong' pacho ka e kindgi gi klab mar Sofapaka achije adek go magin Akia Kubiev mawuok e piny mar Russia Bernard Navendi mawuok e piny mar Uganda kaachiel gi Martin Muga Mutua nomaki e kardak mar Roysambu bang' klab mar City Stars bedo gi winjruok gi obila e konyo mako achije go. At that point I called Chris Oguso, the CEO of Kenya Police, and I'm like, Chris, I'm very sorry to call you after 10. In fact, I rarely call him. We just chat once in a while. He's like, Kori Rishidani. Nikamwambia, now there's something we need to do to save our game. He's like, what is it? I'm like, my 7 players are in a building with match fixers. He's like, huh? Ati, match fixers? Festus Omukoto makinde mokalo nomikum gi riwruok mar FIFA bang' yude gi keth mar mibadhi adhula olero ni achijego nomanye e yor mbui kendo gisebedo ka gin kod tudruok. Achijego nokwaye ni mondo tudgi gi klab mar City Stars ka gin kod paro mar loso duoko. Kitu ilichangia nikaamua wacha nifanye vile nilifanya nilojua ni situation ishanipata ndani. Na which tulikuwa tunatembea kama ambassador wa KPL nikiadvise watu tuachane na hii mambo na match fixing
at least tufanye mpira yetu ya country yetu pia irudi kwa level ilikuwa. Winjruok bende mane achijego oketo ne jotugo en mar loyo gi klab mar Sofapaka gol 1-0 e dakika mar 10 mokwongo. E kind dakika mar 70 gi 78 achijego ne dhi keto tugo kendo gi winjruok margi gi City Stars ne ni mondo ologi gonde 2 e dakika mar 10 mogik. So conversation ilikuwa sio betting in fixing, match fixing. Walikuwa wanataka to concede bao in the first 10 minutes and in the last 15 minutes. So walikuwa wanatuambia wanatupatia $1,000 for starters tukianza. So after hiyo payment tutakuja after tumefanya venye walikuwa wameagree. Kata kamano ndalo achijego nochopo bang' obila monjo romo margi gi jotugo. Nyaka sani onge chik makumo mibadhi mag tuke kata match fixing. Kakwayo koro ichwalo ne od bura mondo oket chik ma inyalo ti godo mar donjo ne achije moyud gi ketho. No game should be played without being recorded. 2 is that where there's clear evidence that someone is involved, the only thing we can do is name and shame. Thirdly, and most importantly, we need to work with our parliamentarians because they need to legislate. Match fixing needs to be criminalized. We still continue to preach against the vice, go to the players, make it known that fixing the game is not allowed, it's not okay. Jotugo mag City Stars nowe thuolo bang' obila makasarani dayo dhogi ka achijego pod odinegi e tesend obila. Na apologize kwa wachezaji wenzangu, teammates, team ya City Stars na mafans. Like lazima tungefanya tu hii kitu. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Ma report molos noyo makare kod James Opondo. Nitie paro mopogore mosemienjo arene sigana makamano chak dhi nyime weekend duto ka warangi kar kae. James were chakodi. Inene yo machalo nade mano kotenore kod wechego mag tuke jotugo ok chul kose ichulo gi yo mane. Nyalo bedo ni match fixing nitimore nikech chudo marach kose jomage matime. Match fixing itimo ne chudo ne reasons mang'eny. Anya wacho reasons adek. Itimo ne chudo marach. Sani ji kundi gimora mora ji dwaro no bet, ji nwano bedo millionaires achiew kawuono, adwa na bed millionaire kiny. Jotugo sponsorship mar jotugo rach e Kenya. Koro okata Kenya kende. Match fixing itimo worldwide e tugo te. Koro iyudo ni chudo marach mag jotugo. Kata gor nitiere gi sponsorship kaka Sport Pesa, lakini pod kanyo nitiere inyayudo ni nitiere jok ma pod timo match fixing. To mano be rules be ma govern match fixing kai Kenya waonge go mang'ni ang'eni ka ng'atimo kama to police biro maka. Ineno ka mak jo City Stars gi Sofapaka matemo fix match. Koro rules go dong ineno osewegi aweya, mano ibiro chunguza. Moko bende nitiere 9 names mano kele gi FKF ni gitemo match fixing wakia kuma kesi no dhie. Chudo marach gi negligence ma ni onge law mang ne makwa bang mano makelo match fixing ni. Ero mibadhi makoro kwa kadhula ni James Joshua inya wache yo machalo nade in koro kaka inene e wechego mag chudo kachelo koda ka jok ma tudore gigi mano kapod wantiere wechego mag match fixing mano ka warango chenro mopogore mosebedo kata katimore pachien mane kalore gi sigana miwinjo. Apani match fixing biro ni kech nyalo biro maybe kech ng'eny maybe ne players maybe ne club winjo ka apani solving ebe biro bedo matek ka onge laws. Winjo ka CEO mar City Stars Mr. Korero wacho kanyo ni onego gitigi parliament mondo gilos chike mabiro tayo match fixing nikech sani waonge chik mako maki ni itimo match fixing titwe nikech police biro onge gi exhibit mabo wacho ni ng'ani na mako nikech match fixing is what it's not defined in the law. Kora pane kinyalo los kak od bura nyalo loso chike manyalo tayo weche mag match fixing mako mag ng'ato ni ng'ane no match fix to itwe match fixing en ji ng'ato paro mani results. Match fixing samoro ng'ato nyalo wacho ni gor odhi the first corner. Man is match fixing. Ama gor in the mark and ball a penalty. Man is match fixing. Ama the first yellow card. Man is match fixing. Koro Kwanya no bedo gi chike gi.
to ma bro tayo weche mag match fixing to bro sort out football to mane be gima inyo football wa Kenya ka aya koso ni mane kama adhula bende dhie paro biro mopogoro pogoro ma yudo ote mag joera mag adhula mago mapacho kae kachel kodaka mago matimore pinje maoko sani we koro watere league no ma Ingereza gik mag mosebedo kata katimore koro team no mara Fulham gocho ko oduchi manyoro ko team no mano mara Arsenal ang'eyo weekend bende nitie gigo mopogore opogore ma nitie kata katimore ma bende wasebedo kanyo ka waluwo nitie team no mara Chelsea bende ne tugo kacha koro nyaka sani gonde adek mano wuok odiochieng' manyoro noloko jotugo mago mag Gabriela Martinelli kachel kodaka Martin Odegaard mano captain mano mar Arsenal loch ma kidegi bende noketo club no mar Fulham e tuke mag adhula mag league no maduong' mar piny no ma Ingereza loch mar Arsenal odiochieng' manyoro noketo gi points abich mbele club no mar Manchester City momako thuolo mar ariyo ng'e maber ginde gigo mamoko mosebedo kata katimore e club no mano mar Arsenal kachel koda tuke mamoko mano timore duoko bere koro thoth mano koro koda rango results kachel koda ka standings mago mag league no ma Ingereza ochalo nade nyaka odiochieng' ma kawuono ne wachako mana bende ka wadar mana rango koro sana ng'eni kata kinyalo tang'no mana kae bende results ma kata duoko go mosebedo kata e league no are ne weekend koro bende bed kata ka ochakore wacho kanyo are chieng' ngeso tuke osebedo kata team mar Chelsea ma bende akia kaka na ido Chelsea ari duto katire kar kae amukono anene gintiere kanye e yo machalo nade mano ka warango kanyo chieng' ngeso tuke mano kanyo eri neno gi kar kanyo nitie club mar Chelsea kachel koda ka club machielo bende Liverpool Leicester kachel koda ka Chelsea gol achiel Leicester gonde adek Chelsea Brighton wuok amodhi mar ariyo koda Leeds United kama chielo Everton gol achiel Brentford wuok kata nono Bournemouth achiel Liverpool manogo Manchester United gonde abiriyo ne olo gol achiel kuom nono Nottingham Forest bende ntiere kod moko bende mane Nottingham Forest bende jobungu bende no lawa ahinya gi jo Spurs mano Tottenham Hotspurs kachel koda Crystal Palace kod Man City noyudo gol moro mana negi boka ahinya mar yude po nono ni obiro nade pache league ma Ingereza results mano sewuok nyaka sani ne otuke gi yo machalo nade ng'enda ng'itagi mar Chelsea kata ng'ikon makona kama chielo bende Chelsea of late osebedo ka struggle nyaka ne gi Kel Graham Potter's manager but irango the last 3 games tuke adek mokalo Leeds Borussia Dortmund kod Leicester City ne giseyudo loch koro loch mijingo loch miyo even going forward ka opera ma next gigo gi Everton maparo ni ka gi tiyo gi results ma giseyudo the last 3 games tapani ginyalo dhi mbele maber but yini Chelsea bende kirango gisebedo under transition lokruok nyaka ne giloko wuon club from Roman Abramovich to Todd Bowley and co then giloko coach Thomas Tuchel now when gi Graham Potter giloko Marina Granovskaya kod Peter Cech from the team then gikelo players young players Enzo Fernandez Mikayo Modric all those kind of players koro mio kain Chelsea fan jaira mar Chelsea ti expect ni Chelsea mondo iduoko maber sani to mana parono en geno ma nyalo geno janegiji en geno marach koro nyaka Chelsea fans be patient ka onge patience to ibro inyori jogo mapono ne dwane Graham Potter bene koro ogweta okato riembe club sani nyalo bedo ni giloko paro gisero doko makaro kacha Champions League kore ruchomo quarters kama chielo kama kuro dongo league guy namba par chantire tulo ni udhi wuok anytime soon kata uchomo kama chalo nade acha kodi Cleophas Chelsea ok dhi tieko league namba par Chelsea wadhi tieko league ni namba 7 karach lakini ok wadhi qualify for either UEFA kata Europa but king'iyo sani watugo cup maduong' kwa compare gi Man U matugo cup mar chai koro sani lakini wadhi tieko yo ko bawachi magoro lotario moyudo ne magoro sechako gone Man U donge lakini wadhi tieko namba 7 aboro kanyo lakini king'iyo form mar Chelsea sani ka jaera mar Chelsea ok wabi qualify for top cups but next season wadwa theko wabo theka koro nyaka kata in jamani ang'eni luor king'iyo jotugo mwan go sani gi form mwabiro go Graham Potter to podo kuogi the signing clause mare nen very high majok mawe ni obro wuok sani to ko wuogi wabiro adapt to itabidi tuzoe iwacho ni kinde mentiere kar kae tuke to dhi bede yo machalo nade nyakoro mongo jwang waranga ne ni table
lig no ma Ingereza to koro bende chalo nade mano table ka koro warange kata ne namba thuolo mokwongo tim no bende mano mara Arsenal ni kacha e thuolo mokwongo. Thuolo mar ariyo nitiere tim no bende mano mar Manchester City. Thuolo mar adek wantiere kacha kod Manchester United, tim mabende osebedo kota washing team masulwe ahinya kata kamano jogo manoko wabiro nyalo bedo gi paro ma opogore. Nyaka sani unyalo kanya kora Ramogi jwang kaka entiere club mano koreno kata Arsenal bang' tugo tuke 27 eno kata gi points 66 en mbele Man City bang' gi points 61. Man U koro ni thuolo mar adek points 50. Arsenal oyombo Man U gi points 16. Man City oyombo Man U kata gi points maromo akere kata 11 mondo mi gichop kata kare. Man U poko tugo acho ne game matando gi bende okwan pachi mapiyo Joshua league kaka sani chung magi jok mantiere thuolo ma abich mokwongo kata warango piny mogik bende jok magi mantie kata kaka inyalo gol kata kaka inyalo wuok kanyo. Aparni after goyo games 27 aparni Arsenal dhi mbele kirango league sani league ni en mar Arsenal to lose kaponi gi chapni kidogo matin to wachgi but sani Kiswahili moro wacho ni mgala muue haki yake mpe jaoma bedhum Kiswahili koro wote Kiswahili kubwa koro Arteta has really done well at Arsenal. He brought in some young players Nogula kina Aubameyang kina Ozil kina Lacazette to bring in kina Odegaard, Smith Rowe and kila mwaka gigo pira mamit. Omiyo sani league kama chopeni ngamok neni Arsenal they win league manene majanyiego ano kana kingio ngamadi ka league kare koro James wereke ni giparo mo Cleophas Joshua kingio league e table ngi table ni ngisini ingeni sani gidongi games apaga chiel Grom Pradeg Gaboro Grom Pradeg Gaboro to Manchester City ni form sani kata negi flop negi struggle lakini gine form Crystal Palace stress Crystal Palace sikate iningeyo ni and Crystal Palace stress kingio table ni sani Arsenal ko flop to kingio fixtures Cleophas kiao kinyalo ni fixtures mag Arsenal podon kanyo gi Man City kata Chelsea Arsenal podon gi Chelsea Arsenal poko tuo gi Tottenham kingio fixtures mag Manchester City fixtures gin lose anya wacho ni sani teams megin go kanyo ginya goyo teams megiluo Arsenal ko flop team nini achiel to nini ok gedhego nikech kingio kai giyombo mana Manchester City gi points a beach to kata Manchester United ni onge kumadhe nikech kata 49 gisebudhogo gisedakanya lakini gitieko to nyaka sani ginya kata tieko namba 4 mano ngama nigi tulo maluka Tottenham be biro kingio Tottenham Manchester United oyombo Tottenham gi points 2 to poko tuko game achiel wase game matano wanyalo bedo ni ginya weto mano to koro gimogen jabaro gimoro wede wacho kae ni Man City odong gi games wacho ni mbeng ingini league ni waseneno league mar England waseneno onge game mayot kati goch mana gi team man piny Southampton kujocho Southampton nyoro no mako Man United kati dong mana gi teams Leeds man piny gojaja inyalo go anytime lakini ndio hiyo teams Southampton bedo relegated donge teams mabedo relegated hata tek wakaka gigo matek gitema kaka Crystal Palace West Ham United bede kata ka neno piny kanyo angiyudo thuolo mar neno gini West Ham United ko bende koro gichalo nade maka gintiere kar kae wadani mondo mi warange bottom kacha cha gichalo yo machalo nade ino kanyo ntiere kar kae Southampton ero ntiere piny kacha wanyo mano wuok amodhi gi Manchester United Bournemouth gi Leeds United wacho ni piny ka jogi were gi points mok tin ne adek jok mane piny ka teko do points adek to kalo wadgi dhi malo kama chielo kama gintiere kar kae mana pachu mapiyo nitie table kaka opange Leicester City ero wangni bende ong'ang'ana e namba 16 ka wadatieko chenro wadhi ane card mane Casemiro yudo duchieng manyoro un kaka joera mag Chelsea ang'eni useno kaka Casemiro bende gocho kata ka nitiere league mar La Liga kata ka poko biro e league no ma pacho kae ma bedo straight red card mare bang' tuke adek oseyudo gi 2 e kinde gi duto omi paro machalo nade kaka jahera mar adhula ok jahera mar Manchester United en fuok mane moweyo kacha nikech ong'eyo kinde gi duto kosedo kadi tugo kosebedo mayot ne Manchester United ko gole pap odhi bedo thuolo machalo nade e tuke 4 nikech koro main street red card mano yudo kodhi bedo oko kuom thuolo maromo tuke 3 tuke 4 baba to kama machielo ko giotingo FA Cup achiel mabende gibedo kacha ka gitugo kod Fulham e kinde mabiro
odhi chalo nade mana paro mapiyo piyo kata ng'ado wach mar mogik ni mar cheno machielo onego bed ni chako dakika 2 mabiro kono na dakika 1 mondo mi walosi wi Casemiro achako kodi James kata tie kodi ai med gi wach mar mogik bende e links gi duto ka wasetieko James Were kata Joshua. Casemiro en a rough player in La Liga and okele in EPL. So en a key player in Manchester United means ni according to Manchester United ntiere gi gaps anenya kongeka ko fail just like Chelsea we have a gap of Kante and some of our best players. So Casemiro is a key player in Manchester. Koro ntiere kaka the gap moro ntiere gidhinyore. And on Casemiro paro ni Casemiro poko adapt Premier League. Ng'ini Premier League nitiere ganda tackles minya tim La Liga opogore gi tackles minya tim referees beno opogore. Awinjo kanyo Man United fans nyoro ne ywak ni Anthony Taylor tie penalty mane go migi to ko migi. To kaka wan jo Chelsea wago se ywak ni Anthony Taylor nitiere fake moro mago gi Arsenal no inyo kabisa. Koro nitiere tackles minya timo La Liga, nitiere tackles minya timo Kenya Premier League ka, lakini kidhi England ok nyatimore. Koro apani Casemiro poko adapt. It's the same thing mabane no gi Felix Chelsea. Felix pod paro no gocho La Liga ma samoren gi the whole of his time monyalo change ang'wen abich dana ang'wen koko pass mpira. Koro Casemiro next season ko adapt maber to bro avoid red cards. Wajna mugik fans mag football in Kenya wawuoguru wa support to clubs. Kagor gocho ka wawuoguru wadwane gor. Ka FC gocho wawuoguru wadwane timbewa. Erokamano ahinya James Were kachiel koda ka Joshua Kwanya mathuolo mokwongo mabende watime higa ni chenro mag weche tuke kama gintiere achiel kachiel oyuda ne wote ari adek mantiere mbui kata mag Facebook achiel koda ka SMS kata walore alora okinyi makawuono nyang'ute Jojo Dhiambo jatelo machielo ni nyaka ng'eni community based clubs have a bigger fan base owacho ka ipimo kod institutional clubs owacho ni FC sani ni malo kuom johera mane gima matimore kan Dorcas Juma mar nyakatka Tito aneno Ramogi TV maler sipwap poch gi pak ne gor erokamano Sam Jakom poch kod pak ne Kogalo en team magolo adhula magoyo adhula makare Polomor nyakwara moke jwang donkoro iyo na mondo mi walore gi kanyo moro mar bedo kodi kinde gi duto ka wakelo ni weche go mag tuke mabendo timore odira ka bendo wachako juma manyeni bedo kod ng'eyo ni weche mage ma ponono odhi bedo kata kawarango ponono koro mo kanyo tarik 25 dwe ni mar adek international break dhi chalo nade tim mar Kenya dhi rakore yo machalo nade gi tim machalo mag bedo ka girakore godo bende tugo mag osie nyaka sani ntiere fixtures mopogore migolo kachalo koda ka kwan mag jotugo maponono dhi duogo pacho ka mondo mi orakre ka gibedo kod tuke mag osiep e kinde mabiro dwe ni mar adek. Erokamano ahinya nata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch mabiro en kaka wanene kod nyawadwa Victor Tino Juma kod Lange mar kaka wanene kik idhi mabor oriti masani.